Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni Roseline Wandigi oyier kendo kaka jagoro maduong' mar riwruok mar KNUT e bade ma Migori. Tom Nyabwa kod Felix Oloo bende oyier kendo kaka jakom kod jakendo mar riwruogno e yiero mar riwruok mar KNUT ma bende no bagi odiochieng' manyoro skund primar ma Nyamome e sub county ma Suna West. Koloso tok bedo jaloch yiero no jagoro mar riwruogno Roseline Wandigi okwayo jogo morem mondo mi osirgi lwedo kendo mondo mi giteg riwruogno mar KNUT. We are very proud of the teaching fraternity because of what they have done. We want to request for those people who have lost. Today you have lost and tomorrow you may soldier and get an opportunity. Migori branch, what is important is the unity and unity of purpose for the progress of this branch. Wach mabende nosir lwedo kod Tom Nyabwa mabende en jakoma mar riwruogno mabende nopuoyo mokalo jopuonj kuom timo yiero no gi kwe. Our members came in good numbers. They did what is right because it was their democratic right to come and vote. And as Kenya National Union of Teachers leadership, we are going to work with them. I know there are men and women who are capable to do the work, and we just say that we are going to make this Migori branch greater and greater again. Masi Mudhoni mabendo makolemo mabendo ng'ere kaka second national woman rep mar KNUT e bade maimbo mar Kenya mabende notelo no yiero no opoyo mokalo jopuonjgo kuom yiero jotelo mabende gigeno ni dhi tayo gi yo makare. Today the teachers of Migori have spoken through the ballot and have elected the leaders that they believe in, the leaders that they have confidence in. We as the Kenya National Union of Teachers are very proud. Personally, I'm very proud of Migori KNUT branch. The way they have conducted themselves and the patience that they have shown. The elections were very fair. They were credible.